Amor mar bedo ka kodi kawuono kendo. Erokamano Jakoredo. Kendo ka wantie kachiel kachiel, Nyakoro mag Jwang' kamachielo antiere kae kod wendo man e studio ma Kisumu. Oseikore koso podi? Mano ka entiere kanyo e studio ma Kisumu, wan kanyo kod Kevin Okong'o. Mano ang' ochopo kanyo achiel kachiel wadhi yudo thuolo mar winje kendo wayud kaka chenro bende bironwa achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' wachako kae kod ote madamiyo thuolo Ochieng' Gor ma en okil Kamaloka. Owacho ni otieno ma piny oru godo kawuono wayudo ote kar saa 3 mar otieno kanyo ni Ngugi wa Thiong'o jandiko matuklu mondiko sigeni mathoth ahinya bende osebedo kacha katemo kedo ne ratiro mag piny jopiny kendo oganda mopogore opogore nowito ngimane. Mano rapar mar Ngugi wa Thiong'o. Ochi baba en ote mane oyudo oganda kantiere wacho ni en owacho ni kowito ngimane oganda kik bed gi buok ahinya kata ywag mathoth. Ywag ahinya ka joma onge geno. Erokamano ahinya. Ngire Ngugi wa Thiong'o en jandiko mar ang'ula ma ondiko buge mang'eny kabisa ma osepuonj nyithindo e skundewa ma Kenya ka kendo mar oko mar Kenya. Noyweyo nyoro nong'ielo rengo Nyasaye okawo chunye. To no kaka nonyisowa kapok notho ni mondo ka ndalone ochopo ma koro nyaka oriwre gi kwerene to mondo wapar mabeyo duto mosetimo to kik waywag ahinya. Magi jok manokonyo Kenya ahinya e weche mag ndiko kane diere ma sirikal ne tiyo mager ahinya gi jo Kenya. Kanochakore mana bang' uhuru kane ji oyudo uhuru, kane giketo tuke mopogore opogore mana samoro nitimo mana e gwenge kucha to sirikal ne dhi nyaka e gweng'gi iluongo ni Limuru kane nitie place moko mane iketo kanyo mane chapo wi sirikal ahinya kane giwuoyo about corruption gik mane timore corruption mane timore e sirikal sechego kaka ne jo Kenya ihinyo kane ikawo detention ikawo titere detention joma ne nyalo wuoyo ne tin to professor ne en achiel kuom jogo mane ndiko manomiyo oriembe nyaka Kenya ka mano dhi e pinje maoko kuma nochako bedo japuonj e university e mbalariany kanopuonjo weche mag literature. Omiyo osedak maber kaka nowacho ni wabiro celebrate ngimane, wabiro kwayo nyikwa Ramogi Ajwang' jogo mohero weche mag sigana kata literature ni mondo ong'i bugene sana sana manowacho ni obiro nyombo ka sama wiye omiye. Imagine ka nowacho mano to sirikal ne ok ohero. Koro akia ni dwa ni chune mondo onyombi. Koro gin jok mane miyowa mijing'o, miyo jok mane nitie mijing'o e sechego, joma ne fight for liberation, first liberation, second liberation, nosebedo through and through. Koro Nyasaye maketo chuny ji kama okwe mondo oket chuny Ngire, Wangugi wa Thiong'o kama okwe. Kamano bende kuom gigo ma iparego kaka jal mosebedo kata ka en okedo ne dho Afrika mathoth ahinya. Kawuono wanya bedo kar kae ka wandiko sigendniwa gi dholuo, nitie mandiko gi kacha kod dho Kikuyu. Wan kod Inooro TV kar ka. E kind ji mamoko bende mosebedo ka ndiko, giwacho ni gin thumbe, ginya bedo ka gindiko poems kata gigi manya bedo ni lombo oganda, tuke mago mag drama e kind mamoko bende mosebedo kanyo, plays, nyaka buge mag nyithindo mar mondo mi nyathi ka nyathi oyud thuolo mar ng'eyo dhoggi e yo moro makare kata e yo moro matut. Ma achiel kuom gik moko bende ma idhi par godo Professor kata Ngire Ngugi wa Thiong'o. Kabisa. Nohero ndiko tuke negi e dho Kikuyu. To no encourage be mondo ji ondik gigi e dho Kiafrika nikech wan ema owinjo wawachwa story, wan ema wacho stochwa. Ka nitie jo buge machon mane ondik gi dholuo be ineno ka tinde lal alala mos mos. Nitie moro mane ondik ni Otieno Achacha, apani pod ok ninene. But nitie Otieno Achach mane ondiki ma joluo nosomo ahinya, moko ne nitie Napiriman, mago be tinde onge. Koro en ni nodwaro ni mondo nyithi Afrika ka chako somo to wachako gi dhowa mokwongo. Koro eka wanyalo donjo e dhok moko. Koro ma to gima osebedo ka en mano spearhead e Africa ka kendo the world. Professor Achebe bende notimo kamano. Ne gichako kendo ndiko story mag nyithindo ne jo Igbo mondo nyithindo ka dongo to ong'e nonro gi, ging'e sigandgi koro ka gidonjo e sigana ma jomoko nikech kwachako gi buge jomoko kaka mag jo Wagunda to iyudo ka wayudo wabedo gi thuolo mar ng'eyo gi moloyo kaka wang'ere. Koro professor notimo maber ahinya. Emomiyo bugene ng'eny gi nondiki manondiki English noduoke dho Kikuyu kendo nitie mondik andika gi dho Kikuyu direct. Yeah. Kamano nyakoro mag Jwang' Kibo pare kod sigendni.